Gi weche manyien otieno ma kawuono. Ne wach ma bende namiyi motelo kaluwore kod lala mano mar teko mar sitima e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka. Wadhi ane kaunti ma Kisumu e yor ong'we yamo. Gi sani atudra gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Lerno ni chal mar lal mar teko mar sitima to chal nade e kaunti mano ma Kisumu. Po nono ni oseduogo kata ooyo. Millicent oimore. Chal mar teko sitima Kisumu chal nade? Erokamano ahinya Sharon, oimore ahinya. Chal mar teko stima e kaunti ma Kisumu kaendi chalre achala kod kuonde mamoko kaluwore ni mudho mane omako gwenge mopogore e Kenya kaendi chal kod Kisumu kaendi kane ochopo saa ariyo to noyudo ka bende an be nasechopo ot to mudhono ne obiro machal ni teko stima nolal e kuonde dak mopogore opogore e kaunti ma Kisumu kaendi. Kaka an naparo ni maybe token ema norumo matemo nyiewo kanyo kata kamano bang'e adogo afwenyo ni kare ok en wach token stima emolal e kuonde dak mopogore opogore e kaunti ni kuma bang'e bende kane aling' matin taneno ka bende oganda mawuok e gwenge mopogore opogore e Kenya kaendi kamoting'o Kisii, Homa Bay, jogo bende ma bende wuok kuonde mopogore e boma ma Nairobi bende ochako wacho kaka gin e mudho. Mano ne nyiso ni chal ka gima mudho no endi ne omako thoth gwenge ma pacho kaendi kaluwore kod maybe ng'ukruok mane nyalo bedo kowuok kuom kambi ma ochung' ne keyo teko stima. Nayudo thuolo mar wuoyo kod maneja mochung' ne ng'iyo kaka teko stima ikeyo e kaunti ma Kisumu kaendi ahinya to e chuny boma kaendi Mr. Okumu ma bende napenje ni to ang'o matimore ang'o miyo stima olal apoya nono ma kata onge notice moro amora nogol ni nitie kuonde ma stima dhi lale to onyalo lerona ni en stima momako kamoro amora nitie kaka ng'ukruok obedo kata kamano giseketo chenro mar chako duoko stima no endo kuonde dak mopogore opogore ma nyaka sani wan gi kuonde dak e kaunti ma Kisumu kaendi ma stima no oseduoge kaka Mamboleo, kar dak ma Lolwe, moko kuom kuonde dak ma bende nie chuny boma ma Kisumu kaendi bende teko stima osechako duoge. Kata kamano gi sani nitiere kuonde ma pod odong' ma bende teko stima no pod oduoge pok oduoge but onyisa ni kaka gimedo keto chenro gimedo keto okenge makare mar neno ni mudho orumo gitieko kabisa giduoko teko stima e kuonde duto kapok ang' piny oru ma ochopo odiochieng' ma kiny. Mano nyiso ni kapok ochopo sa auchiel ma waloko godo odiochieng' ma kawuono. Koro pod wamedo mana keto wang'wa warito nikech kama wuoye kodi achiel kachiel ni kata an ripod ni achiwo ni ka an e mudho kaendi arito kod geno mana kaka osenyisa kod maneja mar kambi makeyo stima e kaunti ma Kisumu kae ni giketo okenge pod arito neno ni to bende ang' noduogi koso obro duogo mana e kuonde ma bende giseyango ni teko stima oseduogo ne ore. Ka ionge penjo moro amora Sharon to mano e kaka chal mar Kisumu chalo kotenore kod mudho ma bende okwang'o okwako gwenge moko kuom gwenge ma pacho kaendi kotenore kod lal mar stima. Ka ok kamano to aduoko ni e studio Sharon. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom ler ma kamano. Ang'e ni kaunti ma Kisumu en achiel kuom gwenge ma bende stima olale. Kata kamano Kenya Power to wacho ni ok gin gwenge te ma bende stima olale. Gwenge ma stima olale midusa mag gi temo